winjo wach mar ni mbaka ma gidwa timo gida nono yiero mokalo mar higa mar 2022. Ben gimu yiego kaka jodolo koso mano to wacho ni mano gima nosetieki koro mano ji onego sud mbele. Ing'eyo ni thuolo mar nono yiero mar higa mokalo kaka notimore en luong maber nikech en luong ma jo komane olo kaluwore kod bura manong'adi kod duol maduong' mogik mar Kenya kae omako ni onego odogo non kaka ombulugo ubet e sava kacha. To nitiere bat komachielo mawacho ni ing'eni ling'anyno nwakale ndalo mane wadhi e Supreme Court. Supreme Court kacha mono onego dhi ohobi e savano mondo ng'iye ka okinde ne ok ogo touch ma o convince judges ni mondo oyaw mano. En gima tek sani mondo ji ochak odog kanyo endo. Ngeche ni en kama kidoki to ngeche ni ker yieni nalo gini yo mobam. Mano by all means is a very remote possibility manyalo timore kama obete sani. Molo from Kenya Kwanza.